Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are. Oyaore, oimore, kamora mora ma intie. It's 7 o'clock in Kenya and stream. Koro warwaki ahinya. We welcome you to the live stream. And today, kawuono wadwa wacho weche mag conversation. TWAK. We shall talk about a conversation. So this live stream is about a conversation between two people. We just want to see what they say and how they say it. So pay attention to what they're saying and pay attention to how they are saying it, because they are talking to each other. And as usual, we welcome your comments and feedback. And thank you so much for those who've been commenting on the live streams that we started. We've been having so many people responding and asking questions and asking for the free ebooks. Remember, at the end of the live stream, we shall give you a free book, free ebooks. Just what you need to do is just send me your email, send me your email address, and I will send you the book. The book is online, so I cannot do a physical book yet. Please, thank you. So let us start with the live stream and move on to the first page. En odiochieng maber manade ni. En odiochieng maber manade ni. Onge boche e polo kata matin. Onge boche e polo kata matin. Onge boche e polo kata matin. Kit yamo chalo nade oko kanyo. Kit yamo chalo nade oko kanyo. En 70. En 70. Ahero dwe mar apar. An bende oken gi liet ahinya kendo oken gi koyo ahinya. An bende oken gi liet ahinya kendo oken gi koyo ahinya. Ndalo ma oboke orore osechopo. En ndalo ma ahero mogik. Ndalo ma oboke orore osechopo. En ndalo ma ahero mogik. Ndalo ma oboke orore osechopo. En ndalo ma ahero mogik. An bende ahere. An bende ahere. Kit yamo odwa ber manade. Kit yamo ober manade. Kendo oboke beyo sama giloko rangi. Kendo oboke beyo sama giloko rangi. Kendo oboke beyo sama giloko rangi. Be koyo ng'ich oko. Be koyo ng'ich oko. Koyo ng'ich kendo yamo kutho. Be koyo ng'ich oko. Koyo ng'ich kendo yamo kutho. Adhi rwako koti mapek cha. Adhi rwako kotina mapek cha. Owinjore go. Idwa dhi kanye. Owinjore go. Idwa dhi kanye.
Adwa dhi oro barua ni. Adwa dhi oro barua ni. Be inyalo nyiewo na bahasa? Be inyalo nyiewo na bahasa? Onge wach. Idwaro adi? Onge wach. Idwaro adi? APAR. Eri pesa mar bahasa go. APAR. Eri pesa mar bahasa go. Sometimes we say eri omwom or eri some people say eri omwom or eri sendi, especially the people from Tanzania. They say eri sendi. Duogo bang dakika piero ariyo tek ni yamo ok okudha ma otera. Abiro duogo bang dakika piero ariyo tek ni yamo ok okudha ma otera. Be ihero koth? Ooyo. Ok ahero koth kata matin. Be ihero koth? Ooyo. Ok ahero koth kata matin. Ooyo. Ok ahero koth kata matin. Nang'o? Koth en jaber. Nang'o? Koth en jaber. En mana ni ok ahero riembo e koth. En mana ni ok ahero riembo e koth. Chwe. Ero koth osechako chwe. Ochuna nyaka ariemb ka adhi e tich. Ochuna nyaka ariemb ka adhi e tich. Let's try it again. Ero koth osechako chwe. Ochuna nyaka ariemb ka adhi e tich. Ochuna nyaka ariemb ka adhi e tich. Tich bor marom nade? Tich bor marom nade? Kilomita 6. Kilomita 6. Be wadhi bet kod koth mang'eny? Kilomita 6. Now kilometer has been just assimilated into Luo from English. Kilomita 6. Be wadhi bet kod koth mang'eny? Be wadhi bet kod koth mang'eny? Madwa romo kod INJI 12 ekaka ne giwache. Madwa romo kod INJI 12 ekaka ne giwache. INJI is also assimilated from inches. Adagi. Riembo biro bet manyalo kelo masira. Adagi. Riembo biro bet manyalo kelo masira. Kiyie to ibed ma otang'. Some words are missing, sorry. Kiyie to ibed ma otang'. Adagi. Riembo manyalo kelo masira. Kiyie to ibed ma otang'. Abiro bet ma otang'. Apenji. Be anyalo kwayo nyamburko ni? Abiro bet ma otang'. Apenji. Be anyalo kwayo nyamburko ni? Be anyalo kwayo nyamburko ni?
Ibiro bet gi yweyo moro kar ang'o? Ibiro bet gi yweyo moro kar ang'o? Achako juma manyien ni. Achako juma manyien ni. Achako juma manyien ni. Idhi kanye? Idhi kanye? Adhi kodesa ot e dho nam. Idhi kanye? Adhi kodesa ot e dho nam. Adhi kodesa ot e dho nam. Ber manade no? Ber manade no? Wahero nam ataro. Wahero nam ataro. Wahero nam ataro. Be ihinyo ga go abal? Be ihinyo ga goyo abal? Be ihinyo ga goyo abal? Ok agoga abal ahinya. Ok agoga abal ahinya. You can also say ok ahinya. You can remove all that agoga abal. You can just say ok ahinya. Good. And that is the end of the first session of conversation. Tomorrow we do session 2, God willing. And thank you so much, Okot, Ayira, Vanja, Rock, is it Rock? Kadisha, Makoha, and everybody who tuned in to today's session. Thank you so much, and please share this channel with your friends. And this week we are going to launch the competition on writing. What we want to do is we want to look for people who can write the Luo language and read it, write and read and share with friends. So if you know of someone who is willing to write and read and share with friends, please tell them about this channel, and we shall be launching a competition at the end of this week. Tuning in today, and may God bless you. Karen Odira, you just joined. Thank you. God bless you too. Otherwise, Oriti, Nyasaye Ogu.